Ramogi TV, Migori. Kwa mbele ni anyuola mar Monson Alexander Monson mane rawera mowuok e piny Ingereza koro yuago ratich gi bang' doho mar apil Mombasa weyo thuolo Obila 4 mani tudo kod nek mar wuodgi no e gweng' ma Diani mane kaunti ma Kwale higa mar 2012. Kane giloso gi jofwambo weche Mombasa, anyuola no kotelnegi kod Hilary Monson ma en min Monson Alexander Monson wacho ni chunygi ne oduogo bang' doho ma Mombasa chiwo twech mar higni 48 ne achijego mane oyudi kod ketho mar nego wuodgi. To kata kamano okang' mar doho mar apil weyo thuolo achije 4 go ohinyo chunygi. And we've been through 12 years and we're very, very tired. The inquest took almost 2 years. A case which is so open, so easy to conclude, because he was arrested in the allegation that he was smoking bang. He was put in cell. The autopsy showed clearly that he was beaten in a cell, even though the police denied. Na tuaomba sasa, na tuataka, si kuomba, tuataka hii faili iangaliwe, i-review. Hata ikiwezekana, kama itakuwa 9-10 yote, iende pia kwa Human Rights Court, Arusha, iende Arusha International, manake tume lose faith na hizi institutions zetu.